wadhi nyime kod puonjruok marwa. Wachope chieng' Tich Ang'wen ma wadhi rango wach mar puodho sanctuary mwayude Daniel 8:14. Jawinjo penjo man ka wabro yudo kare ang'o miyo sanctuary manie polo bende nyaka puodhi. Wayudo ni bang' monj maduong' kod tung'ni, ne wayudo ni tung' matin, nitie lendo manotim ma en Daniel 8:14 notimore bang'e no. Mondo wachni odonjnwa maler e yo makende, en ni nyaka wang'e ni puodhruok miwuoyo kuome e Daniel 8:14 chalre kod bura mane obet e polo manie Daniel 7:9 nyaka 14 bang' kane tung' matin nosetieko tije ne mag sand. Ka bura ma iwuoye ni timore e polo, to kara sanctuary ma ipuodhoni bende nyaka bed mana e polo. Ok nya bet ni bura timore e polo to sanctuary mwawuoye to nie piny. Gigi duto timore e polo. E kinde ma Daniel 7 nyiso chenro ma Nyasaye e ngima mar dhano, Daniel 8 bende chal kamano, to pogruok en ni ento otimo weche mag puodho joge e sanctuary. Mane pogruok man Daniel 7 kod Daniel 8. Daniel 7 nyiso chenro mar Nyasaye e ngima dhano kaluwore kod chenro moketo mag warruok. To wayudo ni kwang'iyo Daniel 8 bende chal kamano, ema ni pogruok mantie en ni puodhruok ni en mag joge itime e sanctuary. Wach machielo en ni sanctuary mane piny ka nolos machalre kod mano manie polo, kendo tije miwuoro en chenro mar warruok. Wayudo ni pile ka pile ji ne kelo misengni, chiayo e sanctuary kama ne gihulo richogi kendo iweyo negi. Bang' mano richogi ne iweyo ei sanctuary mane kelo chido mar sanctuary. Ma emomiyo ndalo ka ndalo ne itimo puodhruok. Wayudo en ma nitime dichiel e higa e ndalo mar jo Israel cha. Nitime ga dichiel e higa nikech richo mane indiko e iye mag joge Nyasaye mokwa ng'uono. Wayudo ni odiochieng'ni niluongo ni odiochieng' mar puodhruok kata Day of Atonement gi dho ngere, mane timore nyadichiel kende e higa. Mago inyalo le tim Jo-Lawi 16. Penjo madwaro duoko kaeri en ni ang'o momiyo sanctuary manie polo dwaro puodhruok. Ne waseyudo ni sanctuary manie piny ne olos machal gi manie polo, omiyo gigo mane dhi nyime e sanctuary me piny chalre gi mae polo. Jawinjo, gigo nyaka wadhigo achiel kachiel. Richo duto mane hul kod jogo mane oseyie kuom Yesu ne ogol kendo oter nyaka e sanctuary manie polo kaka ne timore e sanctuary mar piny ka. Piny ka ne itiyo kod chiayo mathoth mane nyiso tho mar Yesu mane biro timore achien e kinde mabiro, mane miyo joricho yudo thuolo mar chung' e nyim bura e odiochieng' mar puodhruok, nikech chiaye mane negogi kendo kane gin go ne miyogi teko kata ng'uono mar chung' e nyim bura, nikech ging'eyo ni kokalo kuom chiayegi gidhi yudo puodhruok. Wayudo ni sanctuary manie polo dwarore moloyo mondo en bende oyud puodhruok makelo e giko richo duto ma joge Nyasaye moyie kuom Yesu kendo tiyone mondo olal chutho ma ok chak par kendo. Mang'iso ni jawinjo, seche ma warango wach sanctuary me polo, richo duto te ma joge Nyasaye ulo ka kwayo ng'uono kare iterogi e sanctuary mane polo.
Ma emomiyo sanctuary manie polo dwaro mondo oyud puodhruok, nikech richogi wang'eyo maber ni Muma puonjowa ni Nyasaye ng'uono kendo ok ochako par kendo. Ma emomiyo wayudo puodhruok mogol richogi ok chak pargi kendo, mang'iso wachung' kaka jogo maler e mbele bura. To sanctuary manie polo, remb Kristo kende ema nyalo puodhowa kendo miyowa teko kata chir mar mondo wakadh bura kaka onyisi e Daniel 8:14, ma ka onge teko mar Kristo to kare waonge konyruok. Remb Kristo ema nyalo puodho richowa duto ma ok chak par kendo. Wach man kod nengo en ni kaka joricho wadwaro remb Mesia mondo owenwa richowa kendo omiyo wayud thuolo kod chir mar chung' e bura. Kwasomo Jo-Ibrania 19:23-28, jawinjo biro yango ni gigo matut mowinjo itim kendo gigo madwarore kendo mowinjore otimre e ngimawa mondo wayud ng'uono kendo wayud chir mar chung' e bura chieng' ma Kristo oduogo.